Nyakora Ramogi nyisi ni bang' yweyo madundo tabo bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar upiny okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono watwako tudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore pacho kae e pau siasa kaachiel kod sectors mopogore opogore manitiere e pacho kae. Kapo ni kitudri kodwa gi sani Nyakora Ramogi machiegni kalore ni pok wadhi mbele ahinya kod chenro marwa mar okinyi makawuono. Okinyi makawuono wadwa twako tudore kod weche manotimore odiochieng' manyoro kama jopiny mathoth nowuok oko ka ging'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 mano pedh e nyim od bura odiochieng' manyoro. Jopiny nowuok oko ka gikwedo moko kuom usuru mathoth ma sirikal noketo e paro mar chik mar omenda ma oting'o riekni ma sirikal chano tiyo godo e neno ni gichopo kare dwaro mar budget mar $3.9 mane osom juma mokalo kod jatend migao mar omenda e pacho kae. Kata kamano bende odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya ne oromo kod jod bura mag Kenya Kwanza kendo bang' romo margi ne gilanda yanga ni nitiere usuru mibobed ka igolo oko ahinya to usuru ma en atamalo 16 mane chano keti mano mar makate mano mar atamalo 2.5 mano nego beni keto mano ne weg nyamburko e pacho kae kaachiel kod mamoko mane giyango ni gibro bedo ka gigolo oko. Kata kamano penjo nyalo bedo ni nyaka sani ka koro osegol usuru makamago wang'eni usuru makamago noketgi mar mondo mi sirikal choko omenda manyalo konyo e pongo budget magi. Omenda makamago ibiro bed kiyudo kanye koro. Kata kamano Nyakora Ramogi mago kaachiel kod mamoko mathoth weche matimore e sekta mar thieth kalore ni okumba manyien mar thieth mano mar SHIF bende biro bedo ka chako tiyo ayanga e pacho kae. Nyaka sani sirikal osebedo ka nyiso kata oseyango yore mopogore opogore ma jopiny nyalo ndikore godo mondo gibed jokanyo mag SHIF. Mago duto wabobedo ka watwake e chal mar Kenya okinyi makawuono. Tabedo jahawi ni mara ntiere kod wela adek e studio marwa e county ma Nairobi kae okinyi makawuono. Wendo mokwongo antiere kae kod Daniel Orogo janon siasa. Machiegni Daniel ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber. Aoro mos ni oganda ma ochung' kawuono kendo gineno twak makawuono. Agolo greetings ni jo Kenya manyo wuok kendo ko protest kagiwacho ni chik mar omenda ma 2024 dhi hinyo jopiny. Kendo aneno ka sura manyo wuok nyoro gin sura mag youth kata iluongo ni Gen Z. Magi be giwacho ni usuru kokete weche mag mbui kama dhi hinyo ji. Kena mor nikech mai miluongo ni reawakening. Jo Kenya chung kendo gineno ni piny oripo ni tayo yo maber. Erokamano. Machiegni enye twak mar okinyi makawuono. Wendo machiel antiere kae kod Rachael Omollo. Rachael Omollo bende en janon siasa. Machiegni Recho ichiew nade okinyi makawuono? Erokamano Joyce achiew maber kendo ago erokamano kuom gwela e twak makawuono. Amoso jowa duto kuonde duto ma untieno yawre uru kendo ageno ni udhi maber. Mana kaka ne Joyce ochako wacho en wach makoro kwenda ahinya kuomwa ni wan gi finance bill e mbele wa kae monego bed ni wang'iyo ni to odhi bet no konyo jopiny koso pod odhi mana bet kohinyowa kaka finance bill ma 2023. Omiyo en gima ber ni wanyalo go mbakano mondo wabe wapuonjre mondo wang'e ni te iye kae bende nitiere gik mabeye koso bende enena gimoro ma dhi hinyowa in totality. Erokamano. Machiegni to okinyi makawuono antiere kae bende kod David Matinde. David Matinde jalony weche dongruok machiegni e studio mar okinyi makawuono kendo machiegni twak David. Erokamano ahinya moso jowinjo waduto ni opak ruoth kendo ageno ni uchiew maber. Okinyi makawuono en odiochieng' maber kendo gima waneno katimore e pinywa makawuono ni en gima abduoko puoch ne jonyuol duto ni mar usepuonjo nyithindo ma sani biro somonu katiba ok ni biro somnegi kaka ni somonwa cha. Sani nyithindo biro somonwa kendo gibiro somo kendo miyo giwuok oko ka ruombgi nikech wach chik mar omenda mar 2024-25 ma wantiego sani mantie gi weche matek monego bed ni japiny ka japiny ng'eyo kendo kolo matut.
Ero kamano. Machiegni uru duto e twak okinyi ma kawuono. Nyakwara Mugejo mana kaka iseneno magi welo adek mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. To in bende kaka pile ok wanyal weyi oko e twak, inyalo tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok 236000. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga odiochieng' ma kawuono, adwa wachak kod lipot manolos no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Eric Owenga. Ene ma odiochieng' manyoro ne oluwo ng'anyo achiel kachiel mar rowere nowuok oko kar romre margi mar mondo mi ging'anya ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 2025. Wawinjane monde. Okinyi saa 4:30 ng'wech ne ochakore gi ngapaya ma Kimathi kama ne oganda ka moting'o jogo makendo ratich jopiny nochokore mar dhi nyime gi ng'anyo margi mamuol. Obila mane orika susudo machiegni kendo ne luwo chik mane omigi kod jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei mar keyo oganda. Ng'wech ma kama ne okwako thoth apaya ma e chuny boma ma Nairobi kaka Kenyatta, Kimathi, Wabera e kind mamoko. Kinde ma kama achije bura ne indhiyo kendo ni ng'awa lep e geche mag obila mane bende ochopo machiegni gi sechego. Obila mane omandre mager ne okwor manano ni chenro duto chope wang'e, kata kamano kuonde ohala bura ne olor kaluwore kod luoro mane okwako chuny weg duke. Gino ma bende noweyogi gi lal mathoth. Kawuono biashara rach, ji ok bi. Waling' wang'i chang' chakama. Waneno mna kaka ji ringo kagi ma tich mwatiyo to onge. Kalore gi kaka no campaign gi gik manowacho, onego chop gik manowacho. Bottom up nowacho nogolo kawo jo ohala matindo to keto gi kiwango ji obed marom. Mano pok waneno. Leo hiyo mambo ya maandamano yametusumbua kidogo. Leo tunakaa kama tunafungua biashara leo iko chini kabisa. Okang' mar keyo jong'anyo gi tia gas ne ok okaw maber gi mokuom riwruoge mapacho kaka mano mar okinde mar LSK. Kokalo kuom oboke manondiko jakom mar LSK Mikai Faith Odhiambo, ne giseyo mokalo obila kuom tiyo gi agoko mobalo kod dwaro mar chike mapacho ka. Ywaruok e kind obila gi jopiny ne otwere ka obila ne temo dhiro jong'anyo oko mar chuny boma Nairobi, ka obila ne dino nigi to ne gituch kamachielo. Nyakwara Ramogi chakre gokinyi nyaka sani osebedo ng'wech mar paka go yieyo kaluwore kod wach mar ng'anyo e wi par mar omenda mag 2024 kobila to ramo ni ok gibidok chien manano gitoyo ng'anyoni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Mago kaka weche notimore odiochieng' manyoro tekine ng'anyo makamano bende ne ntiere ji ma ok tin ne kata mohingo 400 mano moting'o nyaka jofwambo mane omaki ka luore ne giwuok oko ka ging'anyo e yo mamuola. Achak kodi David Matinde, odiochieng' manyoro ne waneno ka mana kaka waneno ka Eric Owenga bende onyiso e lipot kanyo. Rowere no wuok oko ka romre margi to adiera e kinde mane giwuok oko onge ng'ata manoting'o silaha moro amora. Ne gintiere mana kod placards to ne gintiere mana kod simbe maggi mag ong'we yamo e lwetgi ka ging'anyo mamuola. Penjo nyalo bedo ni ang'o momiyo kinde mang'eny ka waneno ka ji wuok oko ka ng'anyo, bila tiyo kod teko mathoth. Gino mamiyo jomoko bende no hinyore e kinde ng'anyo makamano. Kata bende ne ng'anyo mamuol. Kare mondo miyo bilo chiwa rita, ginto koro girakore kod tear gas. Ero kamano. Gima nyo waneno nyoro adieri maduk. En ni ng'anyo kaka waseng'eye, ng'anyo dhege tear gas. Kendo ng'anyo ka onge tear gas to kunyal bedo ng'anyo mamit. Made nyithindo gi kijende gi rowere gi mine manowuok oko ne wuok awuotha to gidonjo Wabera Street to gin Mama Ngina to gichomo Harambee Avenue to gin Parliament to giwer to gino deko bet mamit. Tear gas en gima koketi to medo ndhadhu, medo ng'anyo bedo mamit. Kendo tear gas no ema oro message ne kata pinje maoko nikech naneno kata ka Al Jazeera bo report ni weche
liet Nairobi. Matinde ni ng'ama ng'iso obila noti kod tiagas nikech wang'e ni obila kata pinje mamoko wajaneno ka obila chiwo mana rita ne jogo mang'anyo kendo e kinde ma jogo ng'anyo to gin to giwuotho mane bathe nyalo bedo ni gin e mbele gi kata gin e bathe gi to giwuotho. Tiagas ma kamano kela jema nitiere joma nohinyore nitiere nyaka obila manohinyore kalure kod wito tiagas ma kamano. Wang'eyo maber ahinya kendo wa adieri manduk en ni piny miwuoyeno ok en piny mar Kenya ma wantie sani. Ok en piny ma demokrasia osechopo level mane constitution mar 2010 dwani wachope, pok wachopo kanyo. Mar ariyo, ka nitimo analysis maber, ne wan gi groups ariyo mag obila. Nitie obila mane mor gi wach ni sidang' nikech gin bende gihinyore. To nitie obila ma kiani be gin police service, gin pod gin ezi machoncha. Nyo wan gi groups ariyo mag obila. Kendo ka nineno jogo manyimako, nitie obila manyo very soft. Kendo nyosogi mane e geche gi goto yie gi wera. To ndalo mang'anyo machon ne waneno kisogi tigoyi tinyoni mago wasekale. To manyo waneno nyoro nye nitie categories ariyo mag analysis mane watimo. To ng'anyo ni gimomiyo polise gi ne ba tiagas anyo antown. In fact, tiagas ni nyoloro na Bruce House. Nitie group manyo wito tiagas mondo osaik jong'anyo. To nitie group manyo wito tiagas mondo jong'anyo. Koro groups ariyo gi ne nitie. To mondo gini nyobed mamit kaka nyomitcha. Anya chamo tiagas kendo nyamor kanya diot. In kor kakori ni chamo tiagas idiot kimor. Recho in kor kakori akiani in odiochieng' manyoro ni ntiere kanyo odiochieng' manyoro ne waneno ka rowere mag Gen Z ema nowuok oko kit rwakruok margi bende ne nyiso ni pod gin on their youthful age kata pod gin youthful kendo onge sila moro amora mane giting'o kata kamano waneno rakruok mapek kod obila. Erokono Joyce amor ni kara tiagas en gimonego mor dhano. To nyoro town nantie kendo an achiel kuom joma nyowuok oko. Ka an gi geno nadhi yudo joma nyalo bet ni rom koda, chal koda, ma bende wanyalo chiwo pachwa ne oganda kata mondo sirikal be mondo winji. To mana kaka osiepa janyaka osewacho. Abe na buok ni karamana nyithindo emowuok oko wang'ni ten gima nomoro chunya kabisa. Nang'o? Nikech ndalo duto sebet kinyisowa ni rowere un joma tindo pod un gi higni mathoth mondo timang'o mondo kaw telo. Un leaders of tomorrow, not today. But mane mosehinyo gandawa, especially Luo Nyanza. Nikech waneno rowere joma tindo kawan kanyochi chung tinyisi ni oyo pod in gi higni embele ka nyarawila hori mondi. To seche mi hori no sechego ema ine gienaji minyalo ringo go kaka nwaneno kijende karingo. Minyalo keto sirikal minyise ni gimutimo ni ok en gima ber. Omiyo an chunya ne mor ahinya kata nachamo tiagas momiyo aloro office. Eventually. Ni oyo okonego bed ni seche ma ji timo ng'anyo. Ma bende oyienwa gi katiba pende 37. Article 37 of the Constitution. Ni seche mwawuok oko kacha to wadhi ng'anyo peacefully. It is our right. Wanyalo picket, Matinde nyalo tingo twigs, nyalo tingo gimora mora midwaro tingo tok silaha, mondi express gimidwaro cha, mondo chop kare ni okamor. Express displeasure mari ne government or whichever group mai protest ne, mondo ging'e ni gima timre ok en gima ber. Omiyo nyoro kana neno kijende matindo tindo. Ma bende ntie ofisa moro ma nyakwero, literally. Ni gimitimo ken gima ber kiwacho ni go uru nyathini to nyathini onge gimotimo nikech orwako nanga marateng'. Omiyo an bende adoro join LSK monda wach ni gima ni officers otimo ken gima ber nikech ko wacho ni mane mitiagas to ja nation to ni hospital nyaka sani eto dhi wacho nango. Nikech ken adiera ni tiagas emitgini to kata wan wanyala access tiagas. I don't think no nyal tamo ng'ata kidwaro tiagas mondo kara wadhi kwa bae wan bende mondo we say ourselves ni kara ma emitgini koro kwa ringo twa wito ne officer waringo twa wito ne officer but okonego wapuonjre kamano. Wachachiele ni seche mwawuok oko kwa express displeasure marwa gigi matimre kaka sani wang'eni finance bill masani ne dhi kalo kokne koko ma jopiny oketo.
to nodhi kalo kaka ne eno. Makema kagi kanyo mondi e recho wawinja ne Daniel Orogo bende. Daniel in kor kakori nyaka sani koro nyiso nango ka koro rowere matindo ema koro amua ni wanto koro we wawuog oko mar mondo mi sirikal ong'isa owinj duondwa. To wach mar obila kinde mang'eny kar mondo mi gichiw arita nikech nitiere jogo makedo ne ratiro mar oganda ne giwacho ni ne gise notify obila ging'iso obila ni kochakore chieng' tich ariyo wabo bedo kwa bago ng'anyo chiwnwa uru arita tarita makamano kwane waneno ko obila ema mako ojende mane ng'anyo kendo goyo moko kuomgi kendo bayo gi tear gas. Joyce abenda buok ka winjo ni tear gas en gima psych protestants wasebedo e ng'anyo for a long time. Kiparo ka ng'anyo wasebede kwa protest election 2017 wa protest different elections mosegabedo katimore kendo gik mopogore opogore mo dhano okoero ka sirikal timo to i realize ni seche ma en ng'anyo mobag ng'anyo mamuol tiyudo ka police ema diro tear gas chako koko mang'eny. Waseneno ka tear gas osedire school kama nyithindo nitie ndalo moko mane wang'anyo Kibra nitie tear gas manodiro Olympic Primary School ma jonyuol oting'o mana nyithindo kamoko hali gi ok ber. Nitie tear gas manyoro nyane CBD ka iyudo ka tear gas ibayo kendo gache moko nitie moting'o nyithind school. Koro hinyruok gi hali manyoro nitie ok wanyalo wacho ni tear gas ni en gima ber seche moko kitiyo kode especially the level. Ingen tear gas ni ben tiem na type moko nikech be ka wacho nitie type tear gas moko ma okoriwo ni tiyo go. Tiyudo ka nyoro police tiyo gi design tear gas moko mahinyo ji. Kendo kra joma onge ng'anyo. Iyudo ka in office to tear gas odir piny kanyo goli kama intie either imanyo pi mimodho kata kaka ikonyori. Koro to that level en ni gima kamano kendo aba join nyadendika ka wacho ni Law Society of Kenya gi jomoko riwruok moko ni peaceful protest kaka nyi wacho en gima obede katiba kendo en gima en ratiro meg ji kendo jong'anyo nyose notify police kaka sheria dwaro tiyudo ni ena gimoro ma enie psychology mar police ni ng'anyo makama ok nyal bedo peaceful. Aneno kiketo cartoon moro ka seche ma u analyze oboke tu penjo nang'o miyo police wacho ni peaceful protest nitie gimoro kanyo ma police no penjo ni finance bill uketo peaceful protest akeka director nyaketo no obado nyalo keto no machinglo ma interpretation kaka nanene nikech naneno kaka ne uginene Chal ni police be nyobedo surprise ni peaceful protest nyalo bedo koro geni nyogi bedo disappointed maybe ni gima is heavy kama be uketo peaceful protest to kukete peaceful protest then nyako akete monjo bed protest more peaceful koro aneno ka ntie katuno omia direction paro katun makamano bado nyisa ni manyi dikete manyi mondo wane to marario ni ani miwa time mondo warang nikech asaneno ka kweth mar Kenya Kwanza nyobed oluonge State House to anen analysis gokinyi kendo ne un kare kuwacho ni finance bill nitie committee manobedo piny ka winjo presentation mopogre gima noket professionals noketo pachgi ji mopogre no ochwalo pachgi mbele to ere kaka kendo ka gima professional kendo public participation kama en gima kero ikete party itero ni koro en gima bed amended kendo State House ema approve clauses ma bed amended awach aneno ni nitie yore moko magajowa mondo nitie gik moko ma gina lingling ma pod ok wang'eyo to ka wabo yudo time kendo ripo warange ni kogol taxes for example gold taxes ginene motorcycle gima kama omede kanye mago gik malingling moripo be nwarango nyaka sani koro inyisa ni ero machinglo makamano oseyude achiel kachiel mano machinglo mantiere gazette ma Daily Nation obila ne penjo kanyo ni how dare you peacefully protest over high tax to kineno obila makamano ineno ka lepegi oyiech matine ni gin bende lwasi magi ok nitiere kimakare Rachael no ka giboro ili David makmana paro no in bende engeni nyoro seche mwawuotho gi polise go mana but ofisa kanyo tiyudo ka jopiny penjo police nitiere achiel kuom
protesters manyo penjo police ni ng'e maber ni ino kinyal ng'anyo koro wena mondo ng'anyo on your behalf nikech seche madhi nyiewo mogo cha expensively ibidhi nyiewe ka in gi nyamburko ibende gini ne dhi hinyi watiende ni gin bende chunygi gombo niya dayude opportunity moro to abe da gonyo nangani monane makura go polisi wetena monango mondo wach ni ochop kare ne police. Let me tell you this, ang'eni ok wadiscuss to gima nomiyo katibo yudo ni police ogo bunde magistrate mane judge otimo ruling ne jaode en gima luongo ni frustration and depression to gin it cuts across kata in gi bunde kata in president to chopo kama koro pachi ok ti maber omiyo kok wayudo joma wuok oko mawacho ni wan bende nyaka koro wachung ne polise kaka kijana chane wacho ni nyaka chung ne jaodi nikech seche madhi e dwe kaka dholuo wacho to kata jaodi bodhi e dwe kata nyameru bodhi e dwe kata minu bodhi e dwe ok nati abatime to mano ne ng'ama dichuo abatime ne nyithinda mabobiro atime ne nyaminwa atime ne wedena manyiri omiyo seche mineno ka gigo bunde kaka ne gigo moko ne go bunde live and in fact no go e kan kanyo tiyudo ni macha ne police mano maki gi ji kinyise ni oyo wan onge gimwa koso wewa wuothi kaka wawuotho ni to jowede gi koneno kimake to gin giwe ni dwa goye koro timango o shoot in the air but gima do wacho maduong' en kama ni kik wawuondre ahinya ni bill ni kobedo pass en obedo pass ne opposition wasebedo ko wacho kinde ka kinde ni onge law miloso ni opposition law miloso is for posterity law miloso kata in bende dhi hinyi kata dhi geri omiyo wabed very objective kineno ka police gore kamano nitie police mo biro mana nikech they are frustrated koro giwacho ni ayudo opportunity to do what to vent out unfortunately I went out e nyathi ng'ato to mano opportunity man David Matinde ne nitiere wach moro mane iliko tudore kod machinglo makamano giba kamano gimona omiya wacho ni osaik police gi ne ni ng'anyo edani nikech gini uniformed disciplined officers ok ne ginyal dok korwa to mondo gidere ni gine ng'anyo nyaka ne gibatia gas gi gidwok report ni gika watiyo go kaka nomiwa gi mar ariyo finance bill ero sechopo to elephant liech mane odwa ka en mane aneno ka gazette ondiko ni Ruto retreat anange Ruto personally Dr. Ruto ok nyal retreat do ondiko ni Ruto surrenders mano da different story gik mosetimore ka Ruto en ng'at ma ok nyal retreat whatsoever ok nyal surrender odok chien to dok wacho ni ugole mkate wakete koma koni ugole mitoka poda yudo we petrol koro gi finance bill ni gomo e dok masiri kande winjo te world over ji podo med mana ng'anyo to bende madwa kele penjo machielo ni nyalo bedo ni dok mar ng'anyo ema sirikal winjo nikech wang'eni wach ni mar reject finance bill en gino mano chakore juma mokalo kata kamano sirikal ne nyalo bago kata romo margi mar mondo mi gigolane moko kuom usuru makono ne gilando no golo odiochieng' manyoro kapok no odiochieng' manyoro chopo mar mondo mi jopiny owuog oko mar mondo mi ong'any dende nyalo bedo ni ng'anyo ema sirikal ma Kenya ka iwinjo maka jopiny ok odhi ng'anyo to onge gimoro amora minyalo tim manyalo konyo jopiny nenre kamano ne ng'anyo wach ng'anyo ni ma is the only language ngere wacho ni protest is the only language ma government winjo to kaka na wacho kachako wacho ni nitie gimomiyo wachopo kanyo Joyce mokwongo ji oseluwo sheria kaka dwarore iyudo ka mokwongo ni public participation gima kama iluongo ga public participation to kaka dhano no osechwalo pachgi to gimomiyo jopiny be ng'anyo matek e finance bill ma higa ni iyudo ka gilan e finance bill ma last year iyudo ka nitie submission ma jopiny no make last year to od bura no dhi mopitisha iyudo ka housing levy jopiny no chwalo pachgi tiyudo ka jood bura ne ko winjo gidhi magipite some of the proposals koro this time aparo ni jopiny no wacho na apana nitie language moro kama jogi ok winj to ken language ma jogi ok winj itime nadi emomiyo iyudo ka waoro puoch gi pak gi rowere manowuok nikech gima bende waneno ni nitie blame game moro mantiga ka Joyce iyudo ka bang elections adwa biro wacho ni bang elections iyudo ka
members of parliament gi free hand timo gima gidwaro. Tiyudo ka between yiero gi yiero moro katikati kantie gik mang'eny matimore. Iyudo ka jopiny ok nyal access members of parliament gi. Iyudo ka jopiny gineno na members of parliament gi giwinjo gi e radio kata gineno gi e wang' jowi kama. To ginyal access mondo gipenj to gik modwa kalo gi. Jopiny okine ka gihinyo jopiny. Koro aneno ka the only way ma jopiny owacho ni katibu yiengi nikech the power is invested on the people. To inya exercise it directly through the ballot kidhi vote kata inya exercise indirectly through protest kata indirectly through your elected leaders. Mano katiba wachonwa. To Joyce kendo gima an bende ng'anyo ni a criticize yo moro kenena gima be amiye clean bill of health. Asewacho ni jopiny kendo aseseyo jopiny ndalo mang'eny ni shida wa gik makamagi wuok kalure gi decision mwameke ballot each and every time. Tan from a point of leadership nkech wan gi jotendo e panel kama be leadership and governance experts. Iyudo ka decision bedo ga made election. Iyudo ka seche moko japiny nigo opportunity mar electing leaders kata yiero viongozi magidwaro. Tiyudo ka ndalogo ok make the right choices. Bang'e ka between now after election gi another election enena blame game. Dongere wacho ni wane lamentation nation enena ji lament ji yuak. Koro ananeno ni aseyo jopiny kata kamano wan gi opportunity ka mar the peaceful protest mar petition kaka katibo yienwa lakini akwayo ni range juma mabiro ntie ombulu midhi kete parliament ka petition finance bill an japiny ntie protest mabe oripo ni timo ka be ntie protest moripo ni timo Tuesday kendo ko arango gi to jomok nyal wuok e protest oripo ni name your members of parliament kech yiero ten open wadhi neno kaka gigoyo ombulu kendo wase members of parliament wuok luongo your members of parliament out. Nyamera no wacho ka ne members of parliament maren mabondo abende mara member of parliament ma Kibra gi Alego Usonga adhi seyo gi kendo adhi luongo gi on Monday kata Tuesday ngech adwa nene wang' jowi to gidhi luto mbulu e yo mane ka wanya timo kamano inya yudo ni wanya keto pressure mang'eny kata outcome mar voting ma finance bill. Iwacho kanyo makara inya recho in korka kori nyalo bedo ni ng'anye ma sirikal winjo to nyaka sani wang'eyo ni paro mar chik mar omenda nitiere e od bura onego bed ni none yo makare nikech wang'eyo ni gigo manolandi nyalo bedo mopogore kod gigo mondiki nikech wang'eyo ni onego bed ni koro wang'iyo the final report mebo bed kikalo e nyim od bura kacha kapok jatend piny Kenya ochwe koke mondo bed chike pachoka kendo ti godo e neno ni budget ochopo kare. Onego bed ni jod bura timang'o to ja ng'anyo bende ma sirikal onego bed ni rito kinde ka kinde. Erokamano Joyce. Mokwongo we awach ni gimomiyo ji ng'anyo en ni jotendwa koseyier to wigi will ni article 1 of the constitution still stands. Matini sovereignty en mar jopiny ema nigi power mologi. Koro gin kendo giloko vice versa ni kendo gin ema girulwa. Koro wan ema wan chiedhni jotijgi as opposed to gin ema onego bed ni gitiyo ne jopiny. Koro gilokre giweni seche ma gin e bunge kacha teko moro amora ma gin go wigi will ni wan ema wamiyogi kendo at any given point wanyalo recall gi back. Kaka naneno jobondo nosewacho naneno ka giwacho ni wan kadhire ni ochande ok vote maber to chanda just know ni we are recalling you back. Ineno mondo ging'e ni until that point ma jo Kenya bo recall one MP iparo kanyocha wan ka the last time na ne osiep na be wacho ni gidhi luongo senator makanye makisumo ni okidwa chiko iti ne jomo timinadi ne jomo yieri mane mango miyo ji wokoko mondo gitimango mondo ging'any to ka sirikal kata jotendwa duto nyalo chiko itgi gi jomo yiero gi mondo ging'enia agombo niya kaka finance bill masani mondo idhi iwache achiel ariyo adek on our behalf kako affect kaka jobondo kako affect kaka jo Embakasi Central kako affect kaka jo Kibra ineno mano nyalo konyo ahinya to ka giduto gidhi gi pachgi and yet wang'e maduto maber ni there is no one with monopoly of knowledge onge ng'arie karieka chuth mana Nyasaye kende. Mar ariyo adwacho niya penjo maber ang'o ma jotendwa sani nyalo time nikech macha nena gima nobedo pronounce yesterday ka ji IPG meeting ni
ne waneno ni wa reduce 16% VAT on bread, housing levy be waneno no walo kama ineno eco levy be watim kama nyaka the motor vehicle circulation tax bende koro mondo watim nadi wagol. To kokirango gimoro gi toothpick ming'iyo ni gini owache kato page moro mar blasni bende dibede no pande kama chielo to wabo beta is a vicious cycle ni yes iwuondo wakae with the populist talk ni gigi ogol to bogol gi koso soge kama chielo skawuono ni parliament timo gimiluongo ni second reading asto nyose negi se present nyoro kawuono koro gidwa chambua gichiko itgi ne Kimani Kuria ni ang'oma no discuss gik manyi wacho nyoro ka begine gik mantiere bill asto koro jowa kawuono discuss in the afternoon kendo kiny gi discuss this finance bill omien koyo mara ni kama intiere chike iti ni bende jatendi participate in this process. This is the most vital. Mako neno ni nitiere pend chik moro monego bed amended to ko bed amended to watimango mondo gole oko sani iwachore ni wacho maber no onge ruto molo jite tamor ni nge nikech kinge tinge maber ni karoko ja Kristo nikech jo Kristo kuondre ki wacho no pak ruoth mar adiera omiyo ibo yudo no gol gi makama to ni winjo ka jatende mar majority leader wacho nyoro ni un seche munyiso wa mufos wani wagol gigieki un udwaro ni expenditure side of the budget what they support egango tiwinjo ka wuok e dhoge ni feeding program tema chal ni wadhi affect kaka wamiyo ji pesni madhi CDF okaw gik ma primary issues mondo insight again jopiny ni ka en kamano to kara weya kaponi gini madimi okupidh nyithindo kaponi gini madimi okulos hospital nikech mago ne weche ne owuon e dhoge ni chal ni wadhi affect pesni mane wadhi tero hospital shaf mabe I think we may discuss wadhi affect feeding program JSS teachers mane wadhi ndiko gi seche moko chiedh ni kara kendo ok wadhi timango ok wadhi ndiko gi ang'o miyo jatelo wuoyo recklessly like that to king'iyo the budgetary allocation tipo yudo ni nitiere kaka ne gi allocate pesa ne president's wife jaod jatelo jaod jalup jatelo jalup Mudavadi gi jalup gi joute gi duto mane gidwaro timango gidwaro miyo pesa ang'oma mono gi golo pesni go mondo giwach ni which was coming to about 23 billion ni pesa ni kane gik mwagolo gi duto ne Kimani wacho ni they reduce or the increase deficit marwa gi I think 56 billion already king allocations mane gitero ne executive asto gi kuonde mamoko was about 23 billion already we are halfway to gigo knen gik mochuno ni nyaka timne ke they were all going to traveling allowance moko chuno ni jatelo wuothi kako wuotho ka gima Kenya wang moko nyal beti omiyo en kwayo mara ni seche ma jotendwa anie bunge gima nyocha waneno last week che monego wane ka chakre kawuono bise gocho ne mbunge mari mi paro ne niya wane manu aketi kacha tim dwaro marwa katise oro ne SMS bise Twitter ne mi paro ne ni anto kata na neni kochanda wuodo gola ka ine status nyoro tadiera makende ni podwa expect you to vote no. Wawinja ne David Matinde bende in bende korka kori bende pa ne jod bura gi nyaka sani koro nyaka koro oket gi accountable yo machalo nade mondo ginon matuta finance bill kapok gikale mano juma manyien. Nitie gik moko adek. Mokwongo ng'anyo is a populist activism manyaka watim ne jod bura. Ok wabi kawo simu mwagone gi mag yudwa. Ka wadhi street to gibiro winjowa. Namba 2 ang'o mi wachopo kama wachopeni serikali Kenya Kwanza kodonjo ywak magikwongo gi go nduru ni wayudo ka pesa onge agulu otuch macha was a alarmist statement mondo nyiswa ni jogi adier wanene gi uruma gini onge kato giringi gidhi IMF International Monetary Fund mokelo dwa shida momiyo wachopo kama wachopeni onego wang'e ni shida ni oakanye IMF mondo miu pesa en gi 3 parties mong'eyo. Number 1 ong'eyo your accountability or transparency kako udhi tiyo gi pesa modwaro ni. Mamano to wanyalo assure gi kata okwatim kamano. Number 2 odhi ng'iyo your tax policy kaka uchoko omenda
mane i pinyu. Kato number dek, odhi ng'iyo your parastatals, government bodies mauntiego. Emomiyo Kenya kama gikeni wane kerekeke. Nikech giseyie miwa pesa. Number 2, gidwa ng'iyo ni wa collect tax mondo kik wadoge shida mano miyo wabet maonge pesa cha mawakia ni adieri mane mantie behind it. Koro mano ncha wase sign kod imwa yie ni wadhi choko tax. Iwinjo kama wantie. Kato mar adek gichagi nyisowa ni parastatals wabede wa maj nikech wage bill ni malo. Already Kenya ka wan around 163 parastatals. To sani wadwa maj gibed less than 100. Joma tiyo gi ng'eni gidhi lose jobs. What get tax kuomgi. To this government motingo joma chalo kaka UBD gin jogo kumbo mao kawach ne giriek, they are very crafty. Gisang'iyo ni makati ni kata wariembi tich to podi biro dwaro chamo makati. Ok ibi nindo kech. Waket tax ni ei makati. Kato gichagi ng'iyo ni ere kama wachak wayudo jopiny gi. Waket gini e matoka nikech matoka ni to gitiyo go gite. Ibed asala man piny cha bed ngani malang ni tigi gigini. To momiya wacho ni Ruto poko surrender. Gini pod biro dok mane wang nikech kaka no sign gi IMF nyako collect the amount in totality. Koro kanyo wacho ni okay usego koke wach makati nikech jite cha makati. Gini yadhi soe kamoro. Uwacho uwe about taulo magria. Ma onego ket under medical products ka de an mubunge sani mawinja. Onego gilos gwach di gik machalo kaka taulo magria. That should be a medical product ma onego be tax. To giwacho ni molos Kenya kato kwa bi tax. To molos oko to wabiro what tax? Ging'eyo maber ni miloso Kenya ka waonge capacity mar meet the over 50,000 sanitary towels we need every month. 50,000 million. Okotin. Ging'eyo maber ni gini wabiro tax chiemo. Makati, let me put it, needs all inclusive. Tong, nyanya, kitungumu amo Tanzania cha odhi bedo taxed. Bewi jo kama gini nitie. Gini podi biro mane mesa kama jitero rome. Koro wacho ni ang'eyo ni kitungu man Kenya okonyal meet wabiro dhi Tanzania. Nyanya mantie Kenya okonyal meet the supply wabiro dhi Tanzania. Tax dipod biro mayudo waka. Koro kikwa bed ni wamor ni gini osewin. 2, it is in the second reading katwa the committee stage kama wadhi time changes. Jobunge dhi time changes. Koma kata full stop o matter. To gini so voluminous ni wabunge dwang ye in 2 days. Mark 24 hours, 2 days they will carry about 8 hours within 2 days. Okidhi ng'iyo every article, okidhi ng'iyo gimora mora. Kwa dhi nyoro Kimani Kuria wachanango, wacha insurance, kata levy mar mtoka manyo gikelo cha. Giwacho ni okay, gini usaywa Kenya koro we wagole, to nyogole nango. Owacho ni no, okwanyal kete pend chik ni. It's an act. Makoro kwanyal so e bili. But yani giwacho ni waduogunu. We are coming back. Koro kikwa mor sani, they are coming back. Ang'eni weche mag finance bill wanyalo lose nyaka machanga. Kata kamana dwano wakaw yueyo mokwongo mondi. Kwa seka yueyo tangu waduogi mar mondo mi wamula ne weche mamoko. Kalore ne chal mar Kenya, wamulo weche mopogore matimore pacho kae gi sani. Wamudho pi matin, waduogo kik idhi mabor. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Baby girl for you. Baby nitapiga mboka, nitapiga hustle for you.
And I wake up early in the morning for you. Baby, nitatoa jasho, nitatoa shati for you. To get this song, dial star 811 star 274 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Wajanthum gilmoro. Okay. Den girabi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Watimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Watimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi ajwa wadhi mbele kod twak mar chenro mar piny okinyi makawuono kama twak otudore kod chal mar Kenya. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod wela dek antiere kae kod Daniel Orogo janona siasa, Rachael Omollo bende janon siasa ka achiel kod David Matinde ma en jalon nya e weche mag dongruok. Bende anyisi ni nyalo chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago adwana somgi achiel ka achiel ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Ote anyisi ni nyalo chwalo no e namba mar 3-600 kate Facebook. Vitalis Ochieng Wood Game Karariu wacho ni Joyce Odura mor kodi ka donje chenro
Koro ne osenyisore lela ni sirikal tiyo gi teko modhuro kuom jopiny, gima neno ni ok ber ka jong'anyogo nyalo wuok mos ka ng'anyo to polise dhi sandogi. Ma nyiso ni telo odhi mbele. Telo mar Kenya ka, ma nyiso kitelo mar Kenya ka en mar agoko. Awuoro kendo, awuoro jofwambo ka to ne otimang'o mane igogi gi polise. Nang'o Ruto ka ok donjore gi wachni to bende onego kaune hatua nikech jogi ni e lwetgi. Awuoro Kenya onge gi demokrasia. Roni Okoth wacho ni Joyce aneni maler, but Joyce an gima pod otamo wang'a en kaka sirikal tiyo kod obila. Ng'anyo en gima opuodhi gi chik to koro ok ang'eyo gimomiyo itamo ji ng'anyo ka kwedo chik omenda. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni polis ma Kenya itiyogo marach, dhano ma pache ler dak defend gima inyi iwuon. Finance bill no rach kendo ji okwede nyaka e polise go. Ochopo sama koro polis nyaka we lweny gi jopiny nikech gibiro lose. Nyoche waneno kaka japiny nogoyo bila ma bende okwa support nikech nyiso picha marach, lakini seche moko magitimore kalore ni jopiny oseola kendo gi defend themselves. Odhi mbele kowacho ni koro sani nyaka polisi obed motang' ka gi handle especially angry citizen. Onyisa ka ni Joyce penjna ka lokruoge mane otim ne chik omenda ni bende kelo gonyruok ne japiny ma kawaida, to ere kaka idhi time kose en mana mar humo wang' jopiny mondo gi pass time. Aluo twak ka an umoja. Mano paro maliwa ahinya kanyo ma Ruth Nyathi Ochieng' oronwa mano kokale Facebook kama wantiere live okinyi makawuono. Ruth bendo penjo makamano. Mano lokruoge ma oketi gin mag adiera kose seche moko ginyalo mana bedo mag passing time. Orogo ka abayo ni penjo makamano kapok wadhi e wach machielo mana mapiyo piyo. Nyoro kweth manyodhi e State House nyo Orlando nitie pogruok moko ma otim e finance bill. Kagi wacho nitie levy paron 16% originally manogol is it full, was it nitie tax manogol ma 16% kod paron taxes ariyo manogol kanyo. To kaka na wacho ni members of parliament kata mana committee, finance committee ma bedo chaired gi Kimani Kuria nyoro nyaneno gi wang' jo ya paro citizen ka otemo lieko ni nitie fungro ka nitie dhi bedo tax go dhi bedo igolo. Lakini kaka na wacho Joyce ni japiny poko chopo ripoben kikwa celebrate nikech ka tax go gol kaka na wacho to ketgi kanye. David Matinde wacho ni sirikal ni en sirikal ma is very crafty. Inya yudo ni tax no gole lakini nitie kamosoe kendo in double proportions. Koro waneno pod wasomo finance bill, wasomo pogruok mogolgo, lakini I am very sure ni okogole no gole out, ogole agola completely. Nitie kamoro mwadhi fwenyo gini no bedo sneaked, nitie kamo omede en kamano. Aya kata kamana dwani wawetenge wechego motudore kod finance bill, adwani wamula ne weche ma otudore kod Rachael makama kaparo no moni matina angi mede bang' twaka ma wadhie gi sani. Kata kamano wang'e ni nitiere gino malit manotimore doho ma Makadara mano juma mokalo kama jang'ada bura magistrate Monica Kivuti nochiel gi Magina ikinde mane ochiwo ng'eto mare. Gino manyaka sani koro no kelo ichwang' mathoth ahinya inyanya kowuok kuom jong'ad buche ka giwacho ni arita marwa ok nitiere yo makare ahinya to kinde ma wachwalo kata wachiwo ng'eto marwa e od bura kacha. Odiochieng' manyore kinde rapar mar Monica Kivutu noneno ka ogai mar doho Martha Koome wacho ni kata bedo ni gima rach makamano notimore, wan kaka jong'ad bura pod wabiro bedo kwatimo tijwa mar chwalo ng'eto e yo makare. Recho ne mi mulo wach makamano kiwacho ni nyalo bedo ni obila kalure kod dang'ne mar paro magintiere gode momiyo gitimo timbe ma maundu makamagi. To kata kamano arita mar jong'ad buche e do inyalo chwal malo e yo machalo nade gi wach ma ilicha bende mana mapiyo piyo. We achagi macha mana kamedo ni adiera
mana kaka pachwa en ni boyudo ka tax gi ndio gol gi mondo mor jopiny ni kendo inyalo yudo ni bende giketo gi kamano mondo jopiny ong'any mondo oduogo hergi bang'e ni wan joma chiko itwa ne jopiny. Mano be nyaka wabed kwa ng'eyo ni mane kin Kenya Kwanza government ni ginyalo timo gimoro mondo igo koko mondo ine ni ng'ani ber. Ichalo ng'amo nyisi ni nyiewo ni gini to ng'e maber no kidwa to obwacho ni dong' anyiewo ni nikech ang'e ni hero gik makamago to ng'e maber nanga mihero ten ma blue onyiewo ma yellow nang'o to kin jauda. Mane ka siasa mogo sani. To kendo adwaro wacho ni nitiere pend chik ni finance bill gik ma achiel kuom gik ma gipando monego bed ni we are taking very keen interest on. Sirikal ni nyojo propose gimoro niya ni wawuok e freehold land dala ukacha ancestral land ucha ni koro gidwa time on a what land lease mati ni koro wadhi chako chulo sirikal mana achiel kuom kaka ne gidwaro yudango omenda matine ni chopo kama koro da ukacha koko nyal chulo land rate to land ni ichaki kawe gi sirikal koro bet ni en ng'ama onge gango onge gidala kaka piny gima timre Amerika. Yudo ni yes jinitie lakini ginango gin joma onge gidelni lakini gin jokanyo nikech from freehold manyo wacho ni my ancestral land maru ka ema ni donge kiango nangono koro giwacho ni oyo koro iboga chulo land rate to chopo kama seche moko kinyal chulo land rate ta city minadi inyisi ni koro land ni ikawe gi sirikal. Omiyo gima chiel kuom gima ano miya wacho ni jotendwa mondo dhi wache no to this finance bill en gima kama nikech kidhi golo nyajon dala uyo makacha kama ne ana onyuola yude nikech seche moko koro konyal chulo to mano en achiel kuom gik madhi hinyowa nikech it's like we are quote unquote we are trying to be an agricultural community which we are not. Nitiere regions moko wanyatime kamano. To kadoke wach miwacho mar jong'ad buche mokwongo we awachi akaw opportunity mondo awach na go mos ahinya ne familia mar Monica nikech kaka nuwinjo e kanyo nyuol nyathine pok ochopo kata 2 years mateno we nyathi ma is an infant mabe seche moko pod dhoth en wach malit nus en wach malit ahinya kiwito ngimani nikech itimo tich mondiki ni mondo itim to kitim nikech ing'e ng'ano emomi ng'ado ne bura yo ming'ado neno en gimo kete mbele ni emomi ng'ado bura yo mitime nade emomi ng'ado. Omiyo en gima lit ahinya to kaka nasewacho mokwongo oken kata ni en ofisa emomiyo no nege onyalo kata bet ng'ata mawacho ni ine ming'ado ne jaoda bura makama tachandra kaka chandra ne to koro mama ni emanye konya adhi riti kama mondo timne nade mondo wahinyi mago setimre chien kanyo wasenene Kenya waka. Omiyo security mag jong'ad bura be nyaka ne aneya mar adiera nikech seche moko ging'ado buche ma ok en hero mar ng'ato to ng'ado bura to nyako ng'adi. Omiyo achiel kuom gik mananeno ka LSK chair push for en security mar jong'ad bura ni yes gin bende gi need security mana kaka jomachielo. Iyudo ni kata seche mobet kacha onge kata ofisa manie toke mani manyalo ng'iyone ni cha ng'acha koro timo kama ng'ani koro timo kama ng'acha ringo biro iri. Waseneno kata seche moko court dhi mbele tiyudo ka ng'ato jump e judge nodwa mana goye physically nikech to onge gi bunde. Omiyo en adiera kendo apuoyo wachno ni kanyalre to komi ochikite ne gik mani wacho ka mondo ng'iye ni to bende wanyalo konyo jowagi nadi mondo gin bende gichiw services in a manner befitting of them nikech magi ngimagi ichalo kaka police awinjo ni ng'ato be ogo daktari bunde Nairobi hospital yesterday nikech oneno ni seche moko inyise ni jaodi ni tuo ma en godo ok nyal thiedhi to penjre chunye nato koro adhi dak nang'o. Omiyo security is a key thing to both jomodhi kacha winja to gi joma chiwo neno nikech seche moko be inyalo kata nego ng'ama dwa timo ang'o testify mago bende. So security is a key thing. Secondly and most importantly nyocha ka sirikal ni odonjo achiel kuom gik mane gi campaign ka giwacho was independency of the judiciary ni wan kwa donjo wadhi miyo jogi pesa mondo gibed independent, they become autonomous e yoregi kaka gitimo gigegi.
to mano ena wach to kane ka tijno bende itimo ni gichiwo pesa moromo kose ena on paper to pesa ni ok chiw nikech Makadara wang'eyo cases matimre almost Eastlands te itero Makadara seche moko kata moko timre town ka bende idhiro Makadara temi yudo ni they still have a makeup shift in form of a court. Why is that happening? David in korka kori omiyo en kwayo mara ni sirikal obed joma wacho to timo nikech gik matimre gi seche moko ok do timre ka de gitimo gimonego bed ni gitim 2 years kigero court, I mean a room, it would have happened. Omiyo seche moko bo nyalo blame sirikal kata tho moko nego wa blame. David into korka kori paro nego bed ni jiwa rita mag jong'ad bura e yo machalo nade kalore ni yande gise yango ni ok gibidhi mbele kod tiyo ahinya to kalore kod makeshift structures kuma gisebedo ka ging'ade buche ka giwacho ni mane maketo ngimagi kama ng'awo kata kamano nobedo gima kare nodiochieng' ma kawuono ne giwacho ni gibiro bedo ka gidok e tich kalore ni koso margi mar dhi e tich bende miyo ja Kenya koso yudo ratiro mare mar yudo justice nikech yudo ni nitiere jogo mano mak kata chieng' tich abich juma mokalo to nyaka sani pok notergi e doho wang'e ni nwadhi e weekend dok ti wuok tich ne chieng' yueyo kata ne chieng' holiday odiochieng' manyoro ero ne gintiere rapar mar Monica do bende ok ne ti arita margi onego bed ni rite yo machalo nade kata jiwo e yo machalo nade. Erokamano ahinya. Mokwongo aba kawo thuolo mar gomos ne family mar Monica to kata gi jo Kenya te en gima buogo ji nikech wan nyithiwa wetewa bende mar judges magistrate e piny ka to gimotimore ni ok en mokwongo kata deputy chief justice nye waneno ka ywak koparo gima notimore ni chien kanyo to kata kanyo wuod moro miluongo ni justice Achieng' Babu bende nochiel gi magina ma obo wito mana ngimane makare rumo to luwore mana gi weche mag ng'ade do ngimagi ok ni kama ber to mokwongo ng'ama okos gini en ng'ama okelo onego bed ni ne miye arita police officer to mana kaka nyaminwa ni owacho onego wang'i matut counselors manyalo konyowa e uniformed officers e weche mag dagni mag paro ineno ka oore nodhi ochung' jong'anyo moyieng' moinge maler moinge nikech kama odake pesa moyudo en bed gi nyithindo madhi skul pok ochulo school fees koro gigi tek iriwo ng'ane nigi paro mang'eny ma sirikal ma kawuono kata onego wapar keto every police station at least a counselor manyalo konyo jowetewa gi weche mag dagni mag paro kaito arita mar judges en paramount ma onge ng'ama nyalo compromise onego wang'iye matut ahinya. It is high time wamigi arita kendo gi kama gitiye be nyaka wariti nikech gigi chakore achaka yani tieko 5 years court moro nigero Dagoretti ka ma mondo odi congest moko mantie around sani us igni ang'wen aneno mana ka building no chung' mela the same place kori wacho to kare court mene gero ni obro rumo karango makibira cha be opong koro kami jibe ng'eny taduoko na judges erokamano gi magistrates ma odok e tich kawuono nikech nyithindo manyo mak nyoro kae mane pok oweyo onego bed nitere court kawuono madine gi ng'anyo gi med ng'anyo to nyithiwa go de pod bet mane sel de gi bede sel kata nyaka juma manyien kalon ne giwacho ni gibo ng'anyo nyaka chieng' tich abich to wang'e ni tich abich kochopo weekend to giti maten ne nyaka wuok tich juma manyien korka kori Daniel Orogo paro ni nyalo jiw nade arita mag jong'ad bucha e nyenya tedo kacha kochakore structures mag kuma ging'ade buche kachiel kod chwalo ne gi lwasi makare mar tich. Mokwongo aneno ka nyithindo jo manomak nyowere sel kendo giono wer sana neno ni sel ni tinde en kama jinyalo wer and express their view on a lighter note lakini wa beago mos ni family mar Monica Kivuti manoido lal maduong' kalure gi paro manen go mar ng'ado chik kalure gi pen chike ma Kenya ka nen miyo mane tiyo kaka jang'ad bura kendo that was unexpected. David owacho wach moro ma abende ne nie parona ni mokwongo kidwa konyo nyaki ilun to history ni ere gimomiyo wachopo kanyo Joyce iyudo ka wan gi cases ma pok obedo solve moko osebedo solve ka magistrate kata lawyers obila lal ga lala ka case moro dhi mbele
nyoche ka wan gi justice nobedo delivered a ruling mar Willy Kimani manotimre yo malit sana. Iyudo ni a lawyer ma is representing a young person, police olalgo kendo onege extrajudicial killing. Ma be alongo ne extrajudicial killing which is excessive force of use of firearm mo onego miyo ni yo moro ma really in a painful process. Koro mar ariyo, history marwa mar as a country kawadwa konyo nyakwa rang to ere gima timre e tiegruok mar police service. Nikech ka ema be aneno ka problem nitie maduong'. Kato ber na ni wadhi chope solution mar ni warang gi joma nyalo konyo gi counseling. Be warang to what is the cause? Ang'o mamiyo police nikech ne nitie reforms manore osebede police. Makoro ne wagole police force to police service. Gole police force to police service ne nitie gik moko ma nitie habits moko ma ne ogol. Ni police can be a servant as opposed to a force. Koro gigi warang to training mar police mokwongo nikech ne nitie aparo nitie commission manobedo aparo ni nobedo fronted marango to police service ka ang'o momiyo gik magi timore. To nitie recommendations manobedo including gima my fellow panelists owacho nitie counseling moriwo be nitimo. However, aneno ka the whole judicial process Joyce be oripo bed ni orango overhauling ma the whole judicial process. Nikech kata kamano frustration ma police bedogo, frustration ma citizens bedogo, iyudo ni justice ka bentie corruption moro mantie. Koro ena ni perception moro se wuokan an kata kan gi case. To ng'ama dhi loyo case ni en ng'ama nigi pesa. An kata kan gi case, ng'ama dhi loyo case ni dhi loyo an kech nitie gik makoso to ng'ato ngo. Koro iyudo ka ng'ato wuok kata ka ruling pok obedo med en gi perception moro ka. The only thing madhi save an kara wakal gi ng'ani mondo bede atimra nadi awit ngimana nikech now onge an helpless onge gima dhi timo. Koro aneno ka curriculum ti reforms moriwo be ni timo in the whole judicial system. Kata kamano security nikech e court ka ere kaka bedo ni security onge mar judges. Ing'eni gini en gimoro mabe gik moko timore ge mayawo wang'wa. Judges apart from nikech aparo ni judges are probably gun license holders. Nitie moko at level ma omigi license holders. To kata kamano iyudo ka moko be nitie cases moko mane wan go as a judge mane nigi gun nodhi shoot nyathine. Nitie case moro mabe bedo kamano. Koro iyudo ka gik makamagi nitie a lot of issues man in judicial service system malure gi security margi kendo kaka they are using their guns kendo security moriwo be ni piedo. Koro aneno ka yore moriwo be ni jiwo through a system overhauling te mar police service mar judicial service commission as a whole system mar justice. Anno ka thuolo marwa dhi mana mapiyo piyo kendo wadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano ok dagomb mar mondo mi watiek twak mar okinyi makawuono kapok watwak otudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund SHIF monego bed ni chako tiyo ayanga mano dwe manyien mano dwe mar 7 ka nyaka sani koro e romo mane migawo mar thieth obedo godo kod kamiti mano mar SHIF gisewacho ni jopiny onego bed ni ndikore. Inyalo ndikori kokalo Huduma Center, inyalo dhi od thieth kata inyalo dhi mano nitiere namba moro ma gibiro bedo ka gichiwo mar mondo mi indikri godo kokalo e yor ong'we yamo kamoro amora ma intiere godo. Kata kamano kwang'iyo okumba manyien mar thieth mano mar SHIF en mano ma obi godo mar mondo mi omi jopiny omed yudo nengo mag weche mag thieth e yorno ma ogonyore. Rachael kachako kod kodi. Kata kamano kwang'iyo SHIF ni nitiere omenda moko ma oket tenge ne sectors mopogore opogore ma nyaka sani wanyalo wacho kata ne kit thieth mopogore opogore ma wanyalo wacho no ndus matin katiyo kod ranyisi mine mapek wachni kanyo kise nyuole od thieth kata intiere mana kod seche kinyuol normal intiere kod seche 48 hours kende tibede od thieth tigoli kinyuol CS to 72 hours. Bende paro ni adiera bro konyo eneno ni thieth ochopo ne jopiny e yo makare. Joyce kanitie gima Kenya Kwanza temo timos ma nyaka nyo gidonji is a lot of rebranding without knowing. Aken rebranding gi dholuo enang'o. Chiwo nying manyien mondo ng'ato her gimoro. To in actual sense ok gi focus on service delivery. Mane diera makende. King'iyo gaps mag SHIF or the other one was social, it's all under Social Health Authority. King'iyo gaps manie gino are more than the benefits. Nikech onge kaka ichiwo
iwacho ni wabiro bet gi a new government agency calling itself Social Health Authority. To mae kaka wadhi tiyo, and you abandon in totality an existing structure mane dhi konyi to enhance the service delivery. Kaponi ni dwa enhance service delivery, ting'iyo niya, ka NHIF ok ti maber, ere gaps manie NHIF mwanyalo fill mondo ti maber. Ok iwach niya, anadhi abandon NHIF mondo achaka bigi gimanyien miluongo ni shift under SHA. Ni koro there shall be this and that. Ye gik miwacho na ni there shall be women manyuol to kinyuol normally. Mabe wang'e ni nyalo nyuol normally. To nitie gimiluongo ni postpartum. Matiende ni mama ni kose nyuol kata normally. Nitiere wich bar moro manyalo biro ne kata tuo moro manyalo biro ne. Koro ang'o matimre at that point kok nyal keli hospital for even 4 days to be assessed ni are you okay now mondi timango mondi wuogi. Ni nyuol through cesarean imi isiji 2-3 days. Where on earth does that happen? Asi wuondi ni ya. Ni wan kaka koro wabiro ge Social Health Authority ni. Tijwa en tija adek. Wadhi make sure ni koro wan make sure ni donjo hospital ti wuok makata gimi chulo timne nadi. Onge. Gi wuondo ujo piny. Jo Kenya kwanza riambo. Ang'o miyo gi riambo? Nikech achiel gine manye gi operate NHIF. Kane gi operate NHIF. Ang'o mamono gi neno ni NHIF ni shida mare NHIF maduong' en ang'o? Achiel kuom shida mare NHIF en ya government ok remit pesa ne osiptende. To koro gi shani, to bende gidhi make sure ni pesa ni ochopo no osiptende gi mondo ka ng'ato donjo gi kad cha, to timang'o? Ithiedha makati chuli timo top up, lakini service timi nade? Tiyudo. Ang'o momiyo ginyiswa ni rach NHIF ne en achiel ni jomane ni kanyo ok ne ti maber. Ginyisowa ni ji duto mane dhi tie NHIF. Jogo duto dhi apply job. Really, where on earth does that happen? Ni jogo te wadhi gologi kendo gidhi apply job gi duto manyien. To ka gin joma fuwa to that extent, ang'o mitiyo kodgi for 3 months to enroll a program which you don't believe in. Ka program enrollment ema dhi timre gi joma kia kaki enroll, to will it really succeed? At the inception it has already failed. Omiyo gik ma Kenya kwanza nyisowa ni koro wadhi bet gini in gi SHA document ki donjo gi USSD code aso koro in isebedo enrolled into the program. Koro inyalo donjo hospital mora mora tithiedhi. Jothurwa anyiso gadiera kendo waboduogo ka kendo wabo analyze. Ni kanyo ginyal chulo NHIF. Ka ginyal chulo governors. Ka ginyal chulo JSS. Ka ginyal chulo nurses. To pesa magiketo mane en, I think it is 78 billion in total. Gidhi golo kanye. Nikech giwacho nwa, just a second. Giwacho nwa ni ng'ato ka ng'ato dhi contribute for this shift thing. To contribution mari ni, bende nitie mana kaka inyalo tiyo kode. Then ang'o mamono gi then, wacho ni Rachael in ja NHIF. Watigi data maricha, the card mwa change nyinge. Mondi dhi mbele. Omiyo akwayo jothurwa ni mokwongo gimoro amora mabiro gi Kenya kwanza bede piny mondi some. Kaw thuolo mari kaka dhano. Nikech gigi to affect yo ko affect mana ng'ama itere bunge kende. Mondo wang'e ni policies mwa pasgi bende jowa bende understand gi. Kik wawachacha ni SHA biro koro wan wadonje gi maber, sirikal dhi miyo wadwalwa kaka wadwaro. No nyisu kata ni diapers biro nyaka kawuono pok waneno diapers. Instead diapers go idhi med mana pesgi. No nyiswa maber ni dhi mi nyithindwa dhi chiemo nono. Kawuone cha joma keta location ema no kweruni kata matis mwa miyo uno bende wadhi mau. Omiyo jothurwa wakwayo uni go uru simo ne MPs magu mondo kwergi ni ko gikwedo finance bill in totality. To ubo neno hinyruok mang'eny molo kaka noneno gi finance bill 2023. Nikech gik manie iye mang'eny en gik mok grongwa nikech onge kumondiki ni we must pass a finance bill. The finance measures mane wan go, tax measures mane wan go 2023 is sufficient. And money government must spend too much and does not take care. Thank you. Pachiko tudore kod wach ni mara dara NHIF kidhi shift kachiel kod wach ni mogik thuolo marwe murumo mana mapiyo piyo. Okay, dar moro to onge ema nyinge mwaloko from NIF to shift. Mane gima lokore. The staff kama watimo ne training
be ok wagologi e mas, gin mana staff wa mapile mwatiyogo e NIF. Koro kanyo onge gima olokore, to gima anyalo wacho ni gima anyalo wacho ne jopiny. Aneno ka chudo ema giduoko piny ne nyithindo ma higni 25 kadok piny ni chulo siling 300, mopogore gi minimum manyo ichule NIF mar 500. To jopiny gima achiel mag chagi timo ni nyaka jonyamrerwa nyalo register yi. Mano to gima ber, mana encourage jopiny, just register. Ka ok wachopo kuno, to ok wachopo wate. To ka wachopo, wayudo ber, to ber no pod biro duogonwa, especially king'iyo kaka NIF notimo, personally asebedo gi experience NIF e tuoche moko matek kaka mag cancer. Actually, NIF has been very supportive on that. I don't know this shift ka wa transfer to dhi bedo the same thing. To akwayo ni jodongo mane gweng, kijende mane gweng, tafadhali wabeduru go kumba mar thieth. Wang'ad ne jonyuolwa ma ok nyal, wang'ad ne kijende ma ok nyal, mondo kata wabunge o encourage gini maka udok e ground, ogoni simu ni ng'ane no tuo, gima kama utamwatero hospital. Wach ni mogik David kwa tiyo. Wach ni mogik. Finance bill to nitie 2024-2025. Budget nyose som. Budget ok nyal bedo reduce ani. To budget en a component of finance bill in every financial year. Majo thurwa kiko wuondre ni gini oko kaka entie cha odhi bedo past. Onego oduok otimne redrafting nikech seche go oko dhi mono taxes bedo collected. Podne taxes bedo collected. Ne gidi recall gidi draft manyien. Then wacho ni koro wasedhi e second reading, wadhi e committee stage, wadhi e third reading, wapase. Mano to ochala is just a vicious circle. Onge kama dhiye. Erokamano ahinya Orogo, wach ni mogik achiel kod pachi ewi shift mana mapiyo piyo thuolo mar wimo rumo. Shift ni adwa summarize into 3. Mokwongo en corruption. Mar ariyo en inefficiency, gima dho ngere luongo inefficiency. Mar adek ing'eni gik moko ma transition miwacho ni from this to this, from this to this, kaka wawacho ng'ama penjo wach mar data protection pod onge. Kech mano is another big problem mantie shift. Nikech ikwai mondo declare your earnings. Gi government marango dwa broaden tax base, kwai mondo declare your earning. Ing'eni pok waneno. Ing'eni ji wacha all these things mantie. Adier nitie changes, but change magine kanyo okine ka ng'ato dhi rango gine mondo tax more and more. Koro mano e gimoro pepe ni orange weche to ng'eny. Transition training, services mantie, service providers, nitie weche mang'eny chief gi NHIF, kata including local laws. Nikech koro nyaka go laws from National Hospital Insurance Law to this new policy. Mabe dhi bedo parliament. Mogik en ni kato bed ni wachopo ni finance bill 2024 dhi bede second or third reading. Kawan gi wajumbe mar very sober, inya duoke for review manoto ntie, or onya bedo shut down for a beginning of a new one. Yes, it is possible. Magi gik manie law. Koro kik walose hope kama wantie kaka jopiny. Koko mwagoyo ni maandamano mwatimo ni can compel leaders on Tuesday. Magi nyarango, if we have numbers to ntie wajumbe mawinjo jopiny, bill ni inyalo duoke for it. Erokamano ahinya Daniel Orogo, erokamano ahinya Rachael Omollo, kaachiel kod in David Matinde kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod TWAK kotudore kod chal mar Kenya. Nyaka Ramogi Joang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e TWAK mar okinyi ma kawuono. Ote magi aneno mak mana ni thuolo marwa e morumo. Ote ma kamago pod wabosomogi kata ka wadhi mbele kod chenro magwa mag odiochienga ma kawuono. Akawo yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo tibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi nyawadwa Jailieta. Kik idhi mabor. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have